Taparo ni safety kata mana rita makare benda paro ni koro oganda kingi ore mana kwano oganda ma bende wuok aparo ni rita no bende koro gidwa nikech ka tich onge nyathi ntiere godo madwaro somo nyathi moro bende dwaro chiemo e kin mamoko ini wuon bende chal ni bende dwaro mar mondo mi ritre ngala ng'ato nyalo penjo niya to ka luasi mondo mar tich e piny Kenya ka ma samoro tek to kata mana kaka odego nyiso e pinje kaka Qatar Saudi Arabia pod luasi tek ng'ato nyalo penjo ni to koro dong jo oganda ni kama tek to an kama tek mane gima nitiere nikech luasi kocha to koro rache zaidi mana kaka mheshimiwa acho but at the end of the day bed okidak bed kai gi nyithindi gi family kineno ka gisandore koro chuni nyaka ngiwuok oko idhi risk life ni ngimani kama kiyudango yud kaka ipuonjo nyithindo kata kaka nyithindi chiemo so en gima government kata onigo beni kaum atua atua matek kabisa man ensure ni gi create jobs manyalo keto ji piny kai manyalo miyo ji sikai because ng'ato mokwongo ni ok dier mana ni ng'ato tegore bede gi families te wasombo ji te kadhi oko ok en gima ber because at the end of the day tiende ni ngima jogi bende family life bende margi bende ochung kech tek mondo ka ng'ato dhi loka gi nyithinde te gi family te tek kabisa ibodo ka ni miyo modhi kata ng'ama dak kata dichwe modhi matiende ni koro family life bende kai bende otima ma interfere godo koro ngima da wacho en ni kade yot mondo government ne kaka nyalo keto initiatives ma promote job creation from within to kambe bende mantiere ma operate sani wane kaka nyalo migi solutions ma instead of companies closing down where tije gi ka gido kama ne gi like mana kwano mokwongo ka based Tania mane used to host around 1200 staff mana 1000 gi 200 mago dhano temo koso tich kidhi e Cadbury bende mana 1000 gi wiye koro bedo matek ji joma wuok e tije gi dhi kanye to magi professionals koro kapok watiko kata weche mag blue collar jobs professionals bende bedo affected koro ka job market dhi bedo gima en gima tech sana because jing'eny to unemployment rate pod dhi mana malo king'iyo kata from a Kenyan context ibodo ka wan the youth population 75% make up the youth population youth gi 75% gidwa donjo kanye pod gintiere oko kae companies bende pod loro joma loro gi gidwa de kanye koro yudo ka en na bulge moro ma we might not be able to contain but the oko it's not the solution the oko is not solution because the oko no nyiso ni nitiere kamoro kanyo ma bende watimango waketho family kai bende watimo no ka joma ok koro the oko is not the solution it's a good idea good initiative but nyaka bed gi balance mocho ni kai bende nyaka bed gi talent me kwa nyaka bed gi joma employees ma bende Kenya kai lakini neno ni solution en ang'o nikech thoth kembe ma bende dar e piny Kenya ka dok kata na thuchegi gidar ka luore kod luasi barach achiel kuom gi en osuru mamalo ma bende miyogi akini kaka jalonye weche mag jotije akini en paro mane ma bende disom ne sirikane mag gwenge ne piny owacho ma pachoka ka luore kod dwaro makamano king'iyo wacha kata kech companies maloro mang'eny Sharon ibodo ka ng'eny gi quote mana weche miwacho gi in conducive environment mar timo tich mar environment ma is not support ma ok support weche mag timo ohala koro ng'eny gi resort to other companies ano ka companies mang'eny loro Kenya dhi Tanzania moko loro dhi Uganda koro nyusi ni nitiere gima shida kae especially kata taxation gik mwaketo mang'eny king'iyo kata payslip masani ok en payslip machon cha payslip opogore koro gik mang'eny gi yudo ka i affect kaka ji operate companies mondo omed sudo mbele to hapa ni mai kata concern ma Kenya Association of Band Manufacturers usabedo ka wuoye mang'eny koro maybe it's high time mondo government gi stakeholders te not just the government kata stakeholders te obed educators obed the employers Johnny go bed around table mondo gi find solution but the Tero ji oko is not the solution to bende no ken kara mana pinje